credible ng'amo nyalo kanyo. To ma be sa monego gole Mount Kenya kanyo nikech nitie joma wacho ni biro bedo gi moro Mount Kenya biro bedo gi moro ni gini ne marwa to koro chako mawa go nade ki in ing'amo osebedo e siasa mano be kwano makero nego bende go sani ni gole Mount Kenya tere kamoro amora mopogore gi kuma no gole. Ker be ng'ama riek oseng'eyo embe ni jo Mount Kenya gi to adieri chutho kata ka duok 2027 to ok dhi konye. Ting'e ni siasa ben mana pim. Ipimo ni to kanye makoro dhi konyi to kanye mok dhi konyi. Embo osego kwande to oseneno ya jo Mount Kenya gi nadwaro gik mondo mi adonje telo. An chunya ero nasemiyo gi kar gino to ng'at gini be aneno kaka timore koda ni matieni ok I expect ni wadhi survive kode in the next election. Sani kata kawo mana ja Mount Kenya moro dhi oket kanyo sani. Jo Mount Kenya sani gino osechwanyore. Ngitano. Osechwanyore. Golo jalup. Ogolo joge. To giparo ni samoro kodwok ng'at gi to chal ka gima. Koro kata duok ng'at gi ni gisechwanyore nikech giseneno ni already ng'ani ok nigi intention maber kodgi. Matieni kata ng'at gi mokelo ni odwa mana kelo ng'at maka puppet ne moro man motimo ne motiego. Mano kwan mosegoyo. To ok ochuno ni Mount Kenya no kende man biro miyo ombulu. Nitiere jomoko manyalo reach out mondo timre nade omiyo ombulu. En mana kwan. To kiseng'iyo ni kwandi ni ka ng'eny. Joluo be ni mana gi numbers midwaro no. Jo Wakamba be ni mana gi numbers midwaro go. Ineno. To ker bo seng'eyo maber malich ni in the 2027 to jogi ji mang'eny jogi onge gima dhi konyego. Adieri wawacho adieri jo Mount Kenya ok dhi gone kuro. Gise amua. To kendo gini sani koro wasewuok ni ker osebiro mose reach out ne joluo. Ong'eyo ni kae kama teko ne nitie sani. Wawacho adieri kar joluo ema teko ne nitie. Ok onyal wuok. Momiyo kada kokoso position no moko miyo ng'ato mar joluo to embo ng'eno timore nade ochwanyo. Tidwa chwanyo jo Mount Kenya tichaki chwanyo joluo ibro survive na. Ma in kako go kwano ni koro nyako mi jaluo. Obiro dala. Ojijo. Koro nyako bia dala. Unajua siasa. Ngamido mimi dala gaji. Koro nyako bia dala. Nikech wadhi ng'e machiegni ka in kinene kaka ng'ama ni siasa ng'ama koro nyaka migi. To wan gi ji mang'eny manigi tekre mang'eny. An na ja Homa Bay County. First priority abro miyo mana mama na mahero mane county. Abro wacho ni kata Gladys Wanga ni bwa koro mana mabor. Okang no we ka to nitie lemo malo kucho. En mama maniga akili matimamu mosetimo tich. Otiyo ne jawa kucho maber waneno gimotimo. Position no onyalo. Kendo obro ng'eno na position ma ok mana ni omi ng'ata omiye a woman ma is capable. The first time wadi bedige a woman deputy president if at all giving ye kama neno to kenen miyo manigi mijingo mose ne kaka ose survive siasa mogikene neno koro an mano miyo ma anyalo miyo ombulu na mano miyo manyalo nominate mano miyo manyalo se ni mato wayiego ni mondo odhi to nitie joma ng'eny be podi manitiere bang'e kanyo manigi akili timamu manyalo konyo rais timano timo tich koro wan owaonge ok one less mar numbers manyalo kawo position one gi ji rais bung'eyo ni one gi ji baba Raila benitie ka osenyise ni osepango neyo koro gini nyako bia dala an ko we dala to koro watie ni waketho kwan to kawuono no